En okinyi maber mwaromo kendo e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 20 dwe mar 11 higa mar 2020. Kamoro amora ma intie rwakni machiegni, nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wacho oboke mar The Standard en ni why reggae stopped. Why reggae stopped. Gino ma omiyo reggae mar BBI ne ochungi. Gino ma omiyo reggae mar BBI ne ochungi. Reggae mar BBI ne ochungi yo mane? Iparo juma mokalo ogai ma ODM Raila Odinga ne ogolo ler ni gidhi chako chenro mar choko sei mag oganda maromo 1 million e wi report mar BBI kochakore chieng' tich ang'wen mano odiochieng' manyoro. Kata kamano kane ochopo chieng' tich adek ma midhiambo, jogoro ariyo mag BBI mano Junet Mohamed kaachiel kod Dennis Waweru ne owacho ni gichwalo nyime chenro mar choko sei mag oganda 1 million e wi report mar BBI nyaka kinde manyime. Gino ma osekelo penjo mathoth ka jolony mag siasa wacho ni mano otimore bang' ka ker Uhuru Kenyatta ne otimo romo kod jalupne William Ruto e kar jot mar ker mano State House chieng' tich adek ma midhiambo motelo ne chwalo nyime chenro mar choko sei mag oganda 1 million e wi report mar BBI. Jomoko bende osebedo ka wacho ni tiere pogruok ma paro e wi kweth masiro lwedo ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod kweth masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta e wi moko kuom lokruok monego tim e wi report mar BBI. Kata kamano, Junet Mohamed kaachiel kod Dennis Waweru nyaka okil Kamalo Kapol Mwangi mano jagoro mar BBI Task Force ne okwedo weche makamago ka giwacho ni nochwal chenro mar choko sei e wi report mar BBI kaluwore kod chenro mar goyo chapa report makamano ma giwacho ni ne pok orumo. Kendo ne giwacho ni ka chenro mar goyo chapa report kata bill mar BBI to gibiro kelo ne oganda, kendo oganda dhi chako chenro mar choko sei maromo 1 million e wi bill mar BBI. Koro kaluwore kod wach mowuok ka BBI Secretariat en ni pod gidhi nyime kod goyo chapa bill mar BBI. Ka gisetieko goyo chapa bill mar BBI to gidhi lando ni chenro mar choko sei mag oganda dhi chakore karang'o. Mano en wach mowuok kuom Secretariat mar BBI. Kata kamano, josiasa to medo wacho ni chenro makamano ochwal nyime kaluwore kod pogruok mar paro e kind ker Uhuru Kenyatta ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jalupne William Ruto. Nyimo oboke mar The Standard bende en lose e wi ywaruok mapek e kind jotelo mar SportPesa, ywaruok mapek e kind jotelo mag SportPesa kaka Ronald Karuri mano CEO mar SportPesa kaachiel kod Paul Ndung'u mano jakom machon mar SportPesa. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. Why reggae stopped. Gimomiyo reggae mar BBI mar choko sei mag oganda 1 million e wi report mar BBI ne ochungi. Secretariat wacho ni no ochungi kaluwore ni bill mar BBI pod igoyo chapa kendo pok otiek goye chapa. Kosetiek goye chapa kata printing to ibiro nyiso oganda ni gichako keto sei margi karang'o. Ito oboke mar ariyo, jatend joma balo e piny Uganda mano Bobi Wine, jatend kweth mar jood bura mabalo e piny Uganda Bobi Wine, masani koro mi ker Museveni chwero luya mapek mokalo e piny Uganda, iwacho ni en jalo mane odongo e pacho kae. Iwacho ni Bobi Wine masani miyo ker Museveni luya mapek e piny Uganda en ng'ano mane odongo e pacho kae kendo nochako goyo thum ka en e pacho kae kuom thuolo mar higni 10 kane pok owuok pacho kae kendo odhi nyaka piny Uganda. Koro iwacho ni Bobi Wine en wuod geto, en ng'at mane odak e kuonde mongowore e pacho kae kuom thuolo malach kendo kuondego mane opuonjre goyo thum. Ito oboke mar adek lose wi mibadhi mar Kemsa
kama komiti mar od bura mar Senate odiochieng' manyoro nyochako timo nonro kendo ewi kaka ne duol mar KEMSA ne otiyo marach kod pes oganda ma kedo gi landruok mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Oboke mar 4 lose wi ywaruok e kind jotelo mar kambi mar SportPesa mano jakom machon mar SportPesa Paul Ndung'u kaachiel kod jatatiji maduong' mar SportPesa mano iluongo ni Karauri. Oboke mar 4 bende doho ne ochungo chenro mar yiko jaod bura ma Matungu mosenindo Justus Kizito bang' ka miyo moro nyoro lieko kendo wacho ni Justus Kizito ne en jaherane kendo ne owacho ne onyuolo kod nyithindo 2 mane omiyo doho ochungo chenro mar yiko jaod bura Justus Kizito nyaka tim nonro kendo ng'ento en adier ni Justus Kizito mosenindo ne en jahera mar miyo miluongo ni Agnes Wangui mawacho ni Justus Kizito nonyuolo kod nyithindo 2 kendo doho ne ochungo chenro mar ike e gwenge mag Matungu. Oboke mar 6 pod dhi nyime kod golo ler e gimomiyo rege mar BBI ne ochungi ka jotelo mopogore opogore golo pachgi ewi gimomiyo ne ochung chenro mar choko sei mag oganda maromo milion 1 ewi ripot mar BBI, chenro mane onego bed ni chakre odiochieng' manyoro kata kamano ne ochwale nyime kod jogoro 2 mag BBI team mano Junet Mohamed kaachiel kod Dennis Waweru. Jotelo mamoko kaachiel kod jotelo mamoko kaachiel kod jolony e weche mag siasa wacho ni mane biro kaluwore kod pogruok mar paro e kind jalup Ker William Ruto kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta kod ogai ma ODM Raila Odinga. Kata kamano Secretariat mar BBI owacho ni ne chenro makama ochwal nyime kaluwore ni kod bill mar BBI ne pod ok otiek ndiko kata goyo chapa ka government printer. Mano e oboke no mar 6. Oboke mar 8 nonro yango ni chanjo mag tuo mar COVID-19 mar piny Ingereza mar piny Ingereza wacho ni nyalo konyo yawago ma hikgi oniang' e kedo gi tuo mar COVID-19. Iwacho ni chanjo mar COVID-19 ma ogol kod piny Ingereza nyalo konyo jogo ma hikgi oniang' kata joma hikgi ni nyime e kedo gi tuo mar COVID-19. Oboke mar 9 loso ewi kes mitudo kod okil Kamaloka Paul Gisheru ewi doho mar piny mangima mar ICC kama itude kod keth mar miyo joneno mitbilie e kes mitudo kod jalup Ker William Ruto e doho mar piny mangima mar ICC. Oboke mar 10 jagoro maduong' mar duond od bura mar ODM okil Kamaloka Edwin Sifuna owacho ni duond od bura mar ODM ok bi miyo duond buche mamoko mane ni riwruok mar NASA omenda. Sifuna owacho ni duond bura mar ODM ok bi miyo duond buche mamoko mane oloso riwruok mar NASA omenda. Mano e oboke no mar 10. Oboke mar 12 en ni nonro yango ni josiasa ochako loso grube mag rowere madhi ketho chenro mag campaigns mag jogo magilaro kod telo mopogore opogore e yiero maduong' mabiro. Nitiere grube mosechak loso kod josiasa e pacho kae mar chocho campaigns mag jogo magilaro go lemo mopogore opogore e yiero maduong' mabiro e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar 14, 15 nyaka oboke mar 17. Tok oboke mar The Standard, kapten mar FC Barcelona Lionel Messi owacho ni chunye ool kod secho osebedo kayudo e kinde ka kinde ma Barcelona ni kod chandruok. Messi wacho ni ool kod FC Barcelona kendo ool kod seyo ma osebedo ka imiye kinde ka kinde ni en mokelo ywaruok e klab mar Barcelona. Mabiro bang' ka agent mar jatugo Anthony Griezmann ne owacho ni Lionel Messi ema kelo chandruok e FC Barcelona, gino mane ok omoro Messi, kendo Messi ne owacho ni ool kod FC Barcelona. Kalidho ni alidha weche tuke mapacho kae en ni
Jata kweth machon mar Harambee Stars, Francis Kimanzi gikone to nyoro riwore kod klab mar Wazito FC kama odhi bedo japuonj maduong' manyien mar Wazito FC. Francis Kimanzi, mano jata kweth machon mar Harambee Stars, gikone to nyoro riwore kod Wazito FC kaka japuonj manyien margi. Kuom magi kod mathoth e weche tuke, warom kochopo saa 11 odhiambo ma kawuono kama dhi miye weche tuke e yorno mar adimba kokalo chenro mar weche tuke mana e Lolwe TV. Oboke mar ariyo. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni horror of COVID sick doctors on forced duty. Horror of COVID sick doctors on forced duty. Iwacho ni nitiere lakteche mosegamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Kata kamano maonge kod ranyisi mag tuo mag COVID-19 ichuno mondo odhi e ute thieth kendo thiedh oganda e pacho kae. Nonro yango nitiere lakteche ma pacho kae mosegamo kute mag COVID-19 kata kamano ok ginyis ranyisi moro amora mar tuo mar COVID-19 ma ichuno kod ute thieth ma pacho kae mondo odhi nyime kod thiedho oganda. Gino manyalo miyo oganda mathoth e pacho kae gamo tuo mar COVID-19. Ma en nonro mane oyangi nitiere ute thieth ma pacho kae machuno lakteche mosegamo kute mag COVID-19 maonge kod ranyisi moro amora mar COVID-19 kata asymptomatic doctors mondo odhi nyime kod thiedho oganda e pacho kae. Ito nyimo obokeno mar Daily Nation bende lose wi jatend jood bura mobalo e piny Uganda mano Bobi Wine, ma iwacho ni sani miyo ker mar Uganda Museveni chwero luya mokalo e piny Uganda motelo ne yiero maduong' e pinyno. Ito oboke mar ariyo nyaka ito oboke mar adek lose wi nonro mayango ni joma chuo ok osebedo ka loso e kinde ma gikadhe lweny mag udi kata gikadhe weche mag bembo kata ywaruok e kindgi kod joma mine. Iwacho ni joma chuo ohero ling' moloyo loso e seche ma gikadhe masira kata weche mag ywaruok, weche mag bembo e kindgi kod joma mine e pacho kae. Ito oboke mar ang'wen en ni nitiere nonro yango nitiere ute thieth mamoko e pacho kae machuno lakteche mosegamo kute mag COVID-19 mondo odhi nyime kod thiedho oganda e pacho kae. Ma en wach manyoro owuok bang' ka nonro mane otim kod migawo moro yango nitiere ute thieth ma pacho kae machuno lakteche mosegamo kute mag COVID-19 mondo odhi nyime kod thiedho oganda e pacho kae. Ito oboke mar abich, nyaka sani tuo mar COVID-19 osekawo ngima MCAs maromo 5 e pacho kae. Tuo mar COVID-19 osekawo ngima mag MCAs maromo 5 e pacho kae nyaka sani. Ito oboke mar 6 nyaka 7 gin weche tuke. Ito oboke mar 8 lose wi apisa mar Nairobi Metropolitan Service manyoro omaki kendo ochwale nyim doho kaluwore kod chenro kata keth mar uso nyithindo e pacho kae. Apisa mar NMS mano Nairobi Metropolitan Service manyoro ochwale nyim doho kod keth mar uso nyithindo matindo e pacho kae. Ito oboke mar 10 lose wi gino ma omiyo ne ochwal nyime chenro mar choko sei maromo 1 million mag oganda e pacho kae e wi report mar BBI. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie oboke ni mar Daily Nation kaachiel kod oboke mambalang' mar My Network. Tok oboke mar Daily Nation, piny Kenya dwaro kawo hola mar $75 ma gidhi tiyo kodo e gero wang' apaya manyasani miluongo ni Expressway mawuok e boma ma Mombasa nyaka e boma ni maduong' ma Nairobi. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni What shocked me about Kenya in 2006, Obama. Ker machon mar piny Amerika Barack Obama nyoro wacho ni gino mane owe kod buok e kinde mane olimo piny Kenya higa mar 2006 e kinde mane seneta mar Illinois. Obama ne owacho ni oganda ma pacho kae nomiye rwak maratipo, gino mane obwoge
kendo wacho ni nobuogo nyaka anyuolane kaluwore kod rwak mane omiye e pacho kae kod oganda ma pacho kae. Obama wacho ni ne omiye rwak maratipo e pacho kae e kinde mane obiro e piny Kenya higa mar 2006 kapod en senator mar Illinois e piny Amerika. It oboke mar ariyo pod loso mana e wi Obama kowacho ni ne chunye obuok kata ne obuok nyaka ganyuolane kaluwore kod rwak maratipo mane omiye kod oganda ma pacho kae e kinde mane otimo limbe e pacho kae higa mar 2006. It oboke mar adek, doho ne ochungo chenro mar iko jaod bura matungu mano Justus Murunga bang' ka miyo moro miluongo ni Agnes Wairimu nyoro wacho ni Murunga ne en jaode kendo nonyuolo kod nyithindo 2. Piny Kenya dhi kawo hola maromo bilion 62 e gero wang' apaya manyasani miluongo ni Expressway mowuok Mombasa nyaka e bomani maduong' ma Nairobi. Chenro miwacho ni dhi kelo weche mag ohala kendo dhi bugo weche mag ohala e pacho kae. It oboke mar 6 bende loso e wi chenro mar choko sei mag oganda maromo milion 1 e wi ripot mar BBI. Mano bende makelo wa giko nono mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino. Warom sa 11 e chenro mar weche tuke kama dhi miye weche tuke e yorno mar adimba.